Jodolo kod joten kanisa mapacho ka bugo dhi e doho pononi od bura kod sirikal odhi nyime ma opuodho paro mar chik makoro biro sundo kanise ni nyaka chul osuru. Mano en paro mochwal gi Seneta ma Tana River Danson Mungatana. Jodolo go oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom rem siro kanisni kaka nosinge kinde campaigns kaluwore ni kanisa nomiye sir motegno. Mana ndalo machuok bang' Seneta ma Tana River Danson Mungatana chwalo pare od bura madwaro mondo mijuogi osuru kuom kanise, riwruoge ma kanise kod jodolo wuok tung' mosuo gi piny owacho ka gikwedo kang' makamano. If we are reaching a point whereby we cannot preach the gospel, that when you preach the gospel, you are jailed for 5 years and you are penalized 10 million Kenya shillings for converting a single person. What does it mean? It means all of us we shall not be able to preach the gospel. E kaunti ma Nairobi, riwruok mar kanisa motisini The Pentecostal Voice of Kenya Association PVK okwedo paro kagiwacho ne paro makamano ok owinjore kendo dhi donjore chenro ma kanisni mathur kae. Jatend riwruogno jadolo Peter Manyuru wacho ni chik makamano biro miyo counties kod josiasa thuolo mar donjore kanise kendo tawo chenro mag tend kanise go. There is a provision in the bill that forbids gospel preachers from ministering to children. This reflects the type of society we would be endorsing if we support this bill. Itakuwaje viongozi ambao wako kwenye government wakuje wakae pale wanataka kuendesha miradi yote ya kanisa? Tuseme kuna ujenzi, politician anatoka kule, mwanasiasa anakaa pale na kanjo wanakuja kuendesha kanisa. Hiyo haitawezekana. Gise wa jatend piny Kenya William Ruto kuom rem chung' motegno gi kanise ataro mar kaka nosingo e kinde yiero kama ne thoth kanise mapachoka noriwe lwedo ka koro giwacho ni okang' mar jugo gi osuru ok owinjo tim kako kawo pacho ganda jo Kenya. We as the clergy recognize and trust that you are a man of faith. You are elected by the church. And the same Christians that your party members now seek to target. President, hatuna shida na wewe maana sio umetengeneza bill, lakini wewe vile ulisema utatutetea. Ndio tunataka sasa wakati umefika hiyo promise you make. Usikumbali kuwekwa adui ya kanisa na watu maana uko na vita ya kutosha. E counties makaluo, jodolo wacho ni yuto ma kanise maitio gode ka uting mar gero kanise go kagimedo ni ponono ni piny owacho dwa ka osuru kuomgi to tim kamano e ohelni ma igoyo gi kanise to ok chiwo magaltar. Wakil sadaka e od Nyasaye. Koro gik mosekele od Nyasaye mondo jikendo mamisango ok wanyal golo kendo oko ni wadhi chiwo ne government ni wagolo tax. Kwa timo mano wakilo kuong ne sirikande wa. Koro ok wanyalo keto ne sirikal dwani kanisni ogol taxes nikech onge ohala ma kanisa timo kamora mora kanisni duto. Kato wandni ma kanisa oyawo ni mondo konygo jomok nyal. Nikech mondo liete nyithi kiye, rong'onde gi joma nade mantiere kod chandruok ringo kadhi e kanisa. Kanisa osebedo kony maduong' ne sirikal. Moko kuom jodolo e kaunti ma Siaya bende dwaro ni kawo pach jopiny kod jokanyo e paro makamano. Koro kata kaponi ibro kete mbele kucha tinyalo keto public participation mondo jo Kristo jopiny duto te jibundo wuoye mondo yude agini kata kwa time tibo waluoko le yo makama. Jodolo bende obugo dhi e doho kendo rakore gi paro makamano pono ni okadhe ka bende gibugo tuono josiasa thuolo mar wuoyi kanisni pono ni paro makamano obedo chik. Wenge krorango od bura kod jatend piny Kenya William Ruto pono ni gibiro kadho parono kata oyo.